Kapod wantiere weche mag twak mag jatend piny kawuono en jotelo mag Azimio la Umoja mane oyuore twak mag jatend piny William Ruto nyiero mokalo. Twagno magiwacho ni onge gima ber mane owuokie ne jo Kenya. Kweth mar Kenya Kwanza to opuoyo twagno ka jopiny bende ochiwo pachgi. Dweche 13 bang' twak mar yawo ayanga od bura, jatend piny William Ruto noduogo kendo mar chopo dwaro mar katiba. Twak mane oriedo gigo ma osetimo kendo ma ochano timo. Kata kamano, kweth mar Azimio ne okiro lwetgi kanyiero ote mane Ruto ochiwo ewi chal mar telo mare. Well, I'm a disappointed man because gikana expect ni mondo wuoe aneno ka okadho gi akadha kata ko mention to wache to ko wache ko tunde chuny wache ingeni gira diera siku bra awacho gini jo Kenya hinyore. Na bedo piny kendo na biro e bunge kenda na wuon monda bed jawinjo kendo janeno ka Dr. Ruto wuoyo. Anok na dwa ni abscond because ka ng'ato riambo jamiriambo tadwa na winje ko riambo nikech koth dhi goye kamoro. Pile jo miriambo koth goye. Benda dwa ni monda wachi ni hustler fund mane owacho no is a scam. Kanyocha the last time mentioned rangwe kana penjo jo rangwe go nito ng'awa rangwe chiro kanyo mose yudo hustler fund. Okangi ni jo rangwe bedo discriminated. Jotelo ma Kenya Kwanza to ne opoyo ndi twagno ka giwacho ni oting'o ber lilo kendo onyiso ni Kenya ochomo kama ber. Owe wach mapur kaka wanyiewo chiemo mang'eny ka oko miyo dola mang'eny ma Kenya dhi oko medo kendo kata bei motimo kod ohala. Koro kwayo ji mondo otigi mbolea manchi okeli wacho ni kila ng'ato otem ka kare mondo chiemo bed Kenya kae. Unaona katika mkoa wa Nyanza kuna 9 landing sites ya mambo ya fishery ambayo inaendelea na that is very significant in terms of development and equity across the country. Hata umesikia Coast, umesikia Nyanza, all of the country there is equity in terms of development. Mheshimiwa Rais anajua ya kwamba gharama ya maisha haiko mahali ambapo angetaka iwe, na sio tu kujua, anaelewa na ako na mpango ya jinsi ambavyo anaweza kufanya. Ameongea kuhusu bei, at least bei ya unga, bei ya mahindi imeenda chini kidogo, lakini bado kuna haja ya jitihada ya kuhakikisha kwamba imeenda chini zaidi ya. Kata kamano, Azimio ne wacho ni koweyo chopo thoth singo nitie matin ma inyalo wacho. Wacho gima chiel madonge wach no wacho en ni bura madhi mbele mar riwruok ni oyie mondo dhi mbele. Wan kanye makoro gino nitie ni kamoro joma obete bura no kama Opiyo Wandayi nitie gi Chungwa gi Kalonzo nitie norito wachno mano kende to modong to gin kaka wawinjoga gik mibitim to poko tim. Sasa nimefurahi rais ameweka wazi na bayana kuwa hiyo ni mazungumzo tu ya ile legislative na policy intervention, haiwezi elekea mambo ya handshake kama mambo ya ile government of national unity. Na vile alisema hivyo, sisi ambao ni wafuasi wake tunataka serikali iwepo na upinzani iwepo. Na jopiny ekidinje mopogore bende nochiwo pachgi ewi twak ma jatend piny. Nadhani kuna masuala muhimu ambayo yanatatiza mwananchi wa chini na sijaona kweli kama ameguzia kinagaubaga yale mambo ambayo yanamguza mwananchi wa chini kabisa. Mimi kwa kweli nimefuatilia kidogo venye rais ameongea, basi ni sawa, lakini kwa kweli mambo mengi sisi tunaona raia wa kawaida anaumia sana. Anaumia kwa sababu maisha imekuwa ghali sana. Sasa serikali inatuambia kweli wana mipango mizuri na mafuta inaongezeka kila siku. Hii maisha mzuri hii ni gani na mwananchi anateseka namna hii? Twak mare mano ka thuolo masachiel odura mamalo twak mabende no kelo jotelo mag siasa mag kweth ariyo madito e Turka no wayo ka jotelo opogore paro ka kweth to ne ywayo mana koka kore ewi twak mar jatend piny William Ruto. Eric Owenga, Ramogi TV, odura mamalo, Nairobi.